Yiero kod kio pacho kae IEBC okoni gitieko ikruok duto madwarore motelo ne yiero makiny machakore saa 12 okinyi. Mana kaka Walter Nyambaga leronwa, otese luto ombulu osechwale kar chung' od bura ma Mbeere North bende kod Malava e bwo arita mager. Kendo mar kendo keyo sanduge mag luto ombulu kod otese e kar chung' od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi. Chendo ma itayo kod apisas mag IEBC kama ichiwe sanduge kod otese kod gigo mochuno e tesend luto ombulu kamoko kumo bokgo onyinye nying jochung'. Zana zote ambazo tunahitaji ziko tayari. E kar chung' od bura ma Malava, apisas mag IEBC okeyo otese kod sanduge e kuonde mag luto ombulu 198. Malava oke gige luto ombulu e bwo arita mager matamre gi nono. Kata odoko ni IEBC to koni onge gino manyalo kethore kata chochni e yiero madundo ma Malava e kama ne kod joluto ombulu 94,417. Tomorrow, 6 o'clock in the morning, all polling stations will be opened. We have instructed our presiding officers and deputy presiding officers that by 6 o'clock it is all system go. We expect by 2 hours after that we shall be getting reports from the field on how far we have registered, how far people have voted, how many people have voted, and in the various stations around. E kaunti ma Embu, apaya madonje boma no bila gerie jowi. E ka oganda rito chope tesendo bila mar luto ombulu. E igrok makare, nyaka nyamburko ma donje boma no kowuok boma Nairobi. Bende goyo peksen kod kogno motegno. E kaka yor kolo okonjore kata olethi. Manyalo lochore kendo donje tesende mag luto ombulu. We know they have a specific plan for Chicago Social Hall. We know they have a specific plan for Kerie. We know they have a specific plan for St. Peter's, Shiara. We also want to call upon IEBC to enforce the code of conduct so that we can have free, fair, verifiable elections. Sekunde nyiri masia kago, maromo bila 300, omako mos karito kwe. E kinde ma otese mag luto ombulu ichwalo kuonde mag luto ombulu ma Mbeere North e kama jo luto ombulu 55,000 124 igeno ni dhi luto ombulu. Wananchi wote wa Mbeere tunawahakikishia usalama. Watakuwa salama popote walipo, manyumbani zao, wakuje wapige kura. Usalama umeimarishwa kila mahali. Kuna askari wawili, maafisa wawili, na kama vile ambavyo utaona hapo nje tuna wakubwa wetu wa security ambao wametupanga. Walter Nyambaga, Ramogi TV.